Tim mar Inter Milan FC mawuok e od bura ma Jomvu Mombasa ne odiemo tim mar Boda Boda FC gonde 2-0 e piem mar tuke finals mane obagi alap ma Jomvu Mikanjuni. E tuke go mane obagi gi Seth Opolo Foundation, rowere ne ojiw mondo mi oti gi thuolono mar rusa e biro kanyakla kendo nyiso kit talanta mopogore ma gin godo to chutho mag tuke mar garogi mondo kik gidonje timbe mag jore ma ok odhi kare. Kata kamano, tend kaunti ma Mombasa ma bende onyisi ni olos pewe kod kuonde mamoko ma jopuonjre nyalo tuge e sechegi ma gin e yueyo. Ne wan gi tugo mar ball, draft, tugo gi gunia mar nyithindo, ng'wech kede. Tuke kwa gigeni no achako neno kaka koro nyithindo kanie mta, kaka sani koro lor school mara nyingi Desemba ko lor school, nyithindo ni jinie udi. To gima nyalo kelo ji kanyakla en tugo mar choko gi kanyakla. Ka gibedo kaka koro gibedo karkani, at least gimanyo talent mag-gi. Midhiero mantiere kaka koro pap kaka maino kan gi Kokoto. Deber kanyalo sirikal mar kaunti mar Mombasa nyalo kotele gi Abdul Somar Governor. Deo nyalo yudo kaka nyalo spaw ni mondo ket kata okete loom mondo at least joma tuge kekenyere nikech ngi Kokoto. Hapa Mombasa tumeweza kutoa wachezaji wazuri sana ambao walicheza paka timu za taifa. Tumeona ndugu zangu alikuwa kama Armando amecheza hapa Kenya na amecheza hata huko nje Sweden. Tumeangalia vijana kama Dafa pia amecheza Kenya na amecheza pia Sweden. Wako wengi sana ambao wametoka hapa kwa sababu ya hii mpira. Na tuamini kwamba vijana wakiendelea hivi basi wataweza kufika mbali. Ile kitu ningekuwa ni wale makocha especially kocha wa Harambee Stars na makocha wengine wakubwa waje mashinani wachague vijana.